And that is the end of the ruling. Ji abiro manchano makie ng'anyo ma Kisumu we thuolo gi rambun ma siling gana 100 kata omenda chieng' maromo siling gana 50. Achijego nyicha ni tudo kod ketho mar dino apeini kendo rocho chenro mag wuoth e alwora ma Milimani e kaunti ma Kisumu. Giduto ne gikwedo keth ma kamane bura maniyalo kod jang'ad bura maduong' ma Doho ma Kisumu, Maureen Shimenga. Okil mar achijego Robert Maua ochiwo ng'ur kaluwore na achijego ne ok ochwal e doho e kind thuolo ma seche 24 kaka chik dwaro, kata obedo ni nomagi tich adek ma jumani. Janon burano kata kamano nolero ni doho nolewo kaluwore kod lokruoge moko mane ochwal kod apisi ma jomin buche. Statements. DPP is directed to supply the Defense Counsel with copies of witness statements and any documentary evidence they intend to rely on by the next mentioned date. On the issue of bond and bail, this court recognizes that each accused person has a right to be admitted to bond terms, and for this reason, each accused person is admitted to bond of Kenya shillings 100,000 with one surety of a similar amount or an alternative cash bail of 50,000 each. Matter is allocated to court number 1 for hearing and determination. Mentioned on 1st of August before the trial court for pre-trial and further orders.